Riwruok mar Kenya Focus kanyakla gi Shahidi Forum obago puonj ne jopuonjre mag mbalariany kaachiel gi kuonde tiegruok mamoko e yor kedo kod weche mibadhi e romo manobagi e kanisa ma St Andrews PCEA Nairobi kae. Kotene koda jakom mar duol mochung' ne kedo kod mibadhi pachoka EACC David Oginde owacho ni gintiere kod okenge mabiro kedo kod weche mibadhi kendo kwayo jonyuol mondo puonj nyithigi yo mar geng'o weche mag kuo penj pachokae. Bende joma noyore romo noero nokwayo ahinya to jogo mapod tindo mondo omak weche Nyasaye matek kaka achiel kuom yore mag dago ngima mobidhore mabiro jiwo kedo kod mibadhi e ndalo mabiro. Wach ma mibadhi Kenya en gima tek nikech osebedo kaka kitwa kaka jo Kenya. Kata ka ng'ato okwalo pes sirkal kar mondo wanyis man jakuo biro kanyo chon ne wago oe jakuo. Idong ka nyithindo timo penj ma primary school. Jonyuolgi ema dhi kwalo nigi penj mondo mi giyud marks mabeyo. Nyaka waluong jonyuol kaachiel gi jopuonj kaachiel gi wan duto mondo wakony nyithindogi oluw yo makare. Ng'ato ng'e ni tich matek ema kelo mwandu. So inya yudo ni kata university ka ji timo penj nitiere jok moko ma nigi mibadhi e penj kanyo. But kata apart from penj, jok moko be nitiere mibadhi ma gichulo ji pesa mondo mi gibed ni gidhi mbele mok gitiyo gi luchigi. Lenye tunaongelelea integrity in address issue ya corruption, in address issue ya cheating, in address honesty in all areas.